Yaore nyakora mga juang ene geno mara ni weekend mari ne odhikodi e yono makare kamra moro intie akawo thuolo ni makende mar wakini machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 8 dweno mar 11 e higa mar 2021 makelo ni chenro ni kapile en an Chris Owino. Mokwongo we amiye kawuono e sigana kata today in history. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 1995 jayal buche mar doho mamalo mano High Court e kindeno Lady Justice Joyce Aluoch ne ogolo siem mager ne ja ohala mar gweng' ma Mombasa Ibrahim Akasha mondo were kod lure kode e oko mar doho. Justice Aluoch ne onyiso Akasha ni osebedo lai mar yalo buche kuom higni mang'eny kendo okobi miyo thuolo gigo machalo kamago. Odiochieng' machal gi makawuono e higa mar 1995 jal buche mar doho mamalo mano High Court Lady Justice Joyce Aluoch e kindeno ne ogolo siem mager ne ja ohala mar ahuma mawuok e gwenge ma Mombasa Ibrahim Akasha mondo welure kode oko mar doho. Lady Justice Aluoch ne ogolo siem ne Ibrahim Akasha ka onyise ni osebedo jayal buche kuom higni mathoth kendo okobiye weche machalo kamago mag loso kode e oko mar doho. Koro machiegni mondo alidhnie thuond weche e oboke magu adek mapile mag Daily Nation, The Standard kod The Star. Kawuono wadhi chake kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation eni revealed the Raila 150 billion cash plan. Revealed the Raila 150 billion cash plan. Pipe dream of well thought of policy. Pipe dream or well thought of policy. We give you the details of the proposed social net program targeting the poorest of the poor in Kenya, which forms a part of ODM leaders' manifesto for the 2022 presidential campaigns. In the document, the former premier also outlines how he hopes to easily raise the colossal amount of money. Pipe dream or well thought out policy. We give you the details of the proposed social net program targeting the poorest of the poor in Kenya, which forms a part of ODM leaders' manifesto for the 2022 presidential campaigns. In the document, the former Prime Minister also outlines how he hopes to easily raise the colossal amount of cash. Thor maro wachini moboke mar Daily Nation loso mana ewi chenro mar ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga mar konyo anyuola mochando e pacho kae kuom miyogi omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Gino madhi muonyo omenda maromo shillings bilion 150 e pacho kae. Chenro mar ogai mar ODM mar konyo anyuola mochando e pacho kae kuom miyogi omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Chenro madhi muonyo omenda maromo shillings bilion 150. Kendo oboke mar Daily Nation penyo ni ma en singo mar adieri kose en na singo mar sero jogo ombulu. Kata kamano ler ma migosi Raila Odinga osebedo kawacho en ni ogeno choko kata yudo omenda maromo shillings bilion 150 e yo manade. Ne owacho ni odhi dino rot duto mag mibadhi ka achiel kod ng'ado moko kuom budget mag migepe mag piny owacho kaka yo mar yudo omenda maromo shillings bilion 150 mar konyo oganda mochando e pacho kae. Kaka ne oloso odiochieng' manyoro e kinde mane ochope alam e od lamo mar Lejo Maria odiochieng' manyoro, migosi Raila Odinga ne olero ni ogeno dino rode duto mag mibadhi e piny owacho ka achiel kod duoko piny migepe kata duoko piny budget mag migepe mag piny owacho gi atamalo 25 kaka yo mar yudo omenda maromo shillings bilion 150 mar konyo oganda mochando e pacho kae, ka omedo wacho ni osebedo Prime Minister mar pacho kae kendo ng'eyo kaka piny owacho itayo kendo ka piny owacho nyalo yudo omenda. Mano e thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation kama loso ewi chenro mar migosi Raila Odinga mar konyo oganda modhier e pacho kae kuom miyogi omenda maromo shillings 6,000
dwe ka dwe omenda kata chenro madhi muonyo omenda maromo bilion 150. Rito oboke mar adek loso ewi waterfall mayudore e gwenge mag Tharaka Nithi ma ne olalo ngima jopuonjre mag Tharaka Nithi University College maromo 4 e kinde mane gidhi neno Ndia Iri Waterfalls mayudore e gwenge mag Tharaka Nithi. Oboke mar 4, jotelo mag siasa kaachiel kod jo od bura motenore kod jalup ker Migosi William Ruto chano golo e tich jotend migepe 2 mana Dr. Fred Matiang'i kaachiel kod jatend migao mar weche mag tudruok Joe Musheru. Jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto chano golo e tich jotend migepe 2 motenore kod Migosi Raila Odinga mano Fred Matiang'i mar arita kwe kaachiel kod Joe Musheru mar weche mag tudruok mano magiwacho ni jotend migepe 2 gi odonjore kod weche mag siasa ka migepe magitelo ni gin migepe madongo manyalo amua ng'ano madhi bedo ker ma pacho kae. Kotelo ne kod Senator Irungu Kang'ata, jotelo gi ne owacho ni Migosi Fred Matiang'i kaachiel kod Joe Musheru otelo ne migepe madongo e pacho kae ma ok onego bed ni giyiengore nyakonchiel e weche mag siasa, kendo momiyo gidwaro donjo chenro mar thicho oko e apisi Joe Musheru kaachiel kod Fred Matiang'i kuom timo campaigns ne ogai mar ODM Migosi Raila Odinga. Mano dhi nyaka oboke mar 5 kama koro jakom IEBC Wafula Chebukati bende owacho ni ok en gino maber ni josiasa, ok en gino maber ni jotend migepe kaachiel kod jotich mag piny owacho odonjore e weche mag siasa. Odiochieng' manyoro jakom IEBC Wafula Chebukati ne owacho ni ok en gino maber kendo en gino madhi ataro kod pen chike mar mondo jotend migepe kaachiel jotich mag piny owacho odonjore e weche mag siasa. Kata kamano nyakwara mogi e kinde mane Migosi Raila Odinga ne seyo jotend migepe kuom donjore e weche mag siasa yiero mar 2017, Chebukati ne oling. Koro gima tamo en ni ang'o momiyo sani kore ka Chebukati loso to higa mar 2017 e kinde mane Fred Matiang'i ne gitimo ne ker Uhuru Kenyatta kod William Ruto campaign, to kane Migosi Raila Odinga owacho ni mano ok en gima ber kaluwore kod pen chik, to Chebukati ne oling. Gima Chebukati nyaka ng'e ni jo Kenya ok gin jogo mofuwo, jo Kenya gin jogo mariek kendo gin kod memory makare. Nikech e yiero mokalo Chebukati ne oling e kinde ma jotend migepe ne timo campaigns. E kinde ni kore ka Chebukati loso ni ok en gima ber. Adier ok en gima ber mondo jotend migepe odonjore e weche mag siasa. To penjo en ni ang'o momiyo e kinde mane gitimo ni Uhuru Kenyatta campaign 2017 to ne Chebukati oling. Sani kore ka Chebukati oneno ne ken gima ber kose sani kore kong'e sheria. Oboke mar 6, duond buche matindo maok e gwenge makadho wadh nam chumbi chano duoko piny teko mar duond od bura mar ODM e gwenge makadho wadh nam chumbi. Duond buche matindo maok e gwenge makadho wadh nam chumbi chano riwore kanyakla mar duoko piny teko mar duond od bura mar ODM e gwenge mag kadho wadh nam chumbi motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond buche go oting'o Shirikisho Party, KADU Asili, Republican Congress of Kenya, Umoja Summit kaachiel kod Communist Party of Kenya. Magi duond buche mayudore e gwenge makadho wadh nam chumbi masani obiro kanyakla mar riwore kaka yo mar duoko piny teko mar duond od bura mar ODM e gwenge makadho wadh nam chumbi. Oboke mar 7, loso ewi chenro mar Migosi Raila Odinga mar konyo anyuola mochando e pacho kae kuom kedo tenge omenda maromo bilion 150 madhi miyo anyuola mochando omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Oboke mar 8, jatend migao machon Chris Okemo kaachiel kod Gish